machiegni pau tuke kuma Kibiwot Kandie kod Naomi Chebet e jaloch mag tielo mar adek mar Kirdam Half Marathon korka joma chuo kod joma mine. Piem kamendi notimore e kaunti ma Baringo. Kandie manoloyo midila mar silver e ng'we kinda ma piny ngima nowe oko e tim mar Kenya masani ntiere piem mar lar osimbo mar piny ngima mantiere boma ma Budapest e piny Hungary. Joloch ariyo go moro ka moro noyudo omenda aching maromo $250,000. Tukego manosir kod kambi fombo mar Royal Media Services geto mar medo rita luora makare e gwenge mathurka. I can say I'm happy for winning the race, even though it was very competitive, and more so the course was very tough in that it was very hilly. Ndio leo imekuwa ni hardcore sana, haikuwa rahisi vile tu nilikasana, maybe ni kitu kama mileage ilinisaidia ndio nikaweza kupanda ile milima pia, lakini pia ilikuwa ngumu sana, haikuwa rahisi. Tuke mag US Kids